Oyawre nyakoro moge jwang kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro en mar piny mantie ka gi nonro mag gazet okinyi ma kawuono ichiewo e yo machalo nade wakoniga kata ni oronwa ote tikonowa ni yudowa yo machalo nade ero koro konowa ne ni yudowa sani yo machalo nade ote ariyo kende kapok wachako kwadhi nyime tikonowa SMS line wa mena 3 nono yudo yo machalo nade Jaki Nyarmodi wacho ni amor kodu yawuot Jesse na kia nentiende ang'o to wacho kanyo ni good morning wacho kanyo ni blessed day Ndiri Vivian wacho no yawre Judith Adhiambo bende wacho no yawre Julius Okiko bende wacho no yawre ni chenro Minzonia Teresia Ang'io bende tire koda chela koda Millicent Andaro kamachielo Akinyi Dorin bende wacho no yawre entiere chenro achiel nyakwara Angelina Ben Banda wacho no yawre ahinya entiere chenro mar piny okinyi ma kawuono ineno ka in kanye miwane ote mari kawuono piny ochiew nade kama entiere kar ka yudo chema jorro winjo jogo mantiere gwenge ma Kanyada location jogo manokwalo iwacho ni jok mokwalo diel moro wacho ni nyok moro nokwal kacha kendo ne giwuoyo gi chief margi ruoth margi kanyo kendo geno ni giseyudo resruok e kindegi duto bang' kane wasemiyogi thuolo mar wacho pachgi nyakoro moge jwang' nitie kaka gazet ariyo Daily Nation kod mano mar The Standard thuond wach kaka pile wanarango ka wanono gi mana gi jofwambo ka jofwambo ronge wan kodwa wan mana waka Joyce koda ka Sharon kodwa ka wanono mana gazet mantiere kar ka okinyi ma kawuono mantiere ka kod Edwin Okoth jafwambo wa mantiere iye ka era Ramogi TV matimo sigana mopogore opogore ten gilonyo e weche gi mag ohala ahinya ng'ukono ne duche ma kawuono ka en chieng' tich ariyo nitie ga machielo piny kacha ma Standard nitie ga Financial Standard moro ka nitie ga kanya ng'ukono ni en to ne yo machalo nade gima thoth ka nitie duche ma kawuono ka wach mapek ma orangi gazeti duto en tho mar kata nek mar jafwambo mawuok e piny mar Pakistan Manwashrad Sharif ma bende koro nyaka sani nowito ngimane buore Nairobi ka chieng' Jumapil otieno bang' ka noshute nochiele kod magina gi obila mano gweng' ma Magadi apayo ma Magadi mantiere kaunti ma Kajiado Edwin machiegni erokamano ahinya Cleophas chieo maber wach mar nek mar jafwambo ni maneno ka okwako gazeti ma kawuono kendo ikete kanyo ni en lit gi kuyo ne jofwambo ma piny Kenya nyaka moko piny mangima ka ng'ama timo tije ma koro nitiere oko kata kendo tich ma otimo kinde ma otime kando ene apaya ero koro owito ngimane waseneno ka riwruoge mag jofwambo mopogore opogore nitiere Kenya Writers Guild kaachiel koda KUJ ma bende osegolo ote margi kendo ok gimor ahinya gi wach manotimore ma kamae ma koro okelo lal mar achiel kuomgi kata ka en japiny Pakistan e piny Kenya kata Media Council of Kenya be nona owacho ni obila onego tem matek mondo tik nonro e wi wachno kata kamano nikech obila wuon oseyie ni gite mana gitimo kamano to ne giwacho ni en gi dho ngere wacho ni mistaken identity nok wang'e ni en kata nwaparo ni en ng'at moro nono koro ok en wach mayot kendo mana ka kineno gazete ma kawuono Standard gi Nation te picha ne mani mbele ka kendo en thuon wach mantiere e gazete ariyogi nyakoro moge jwang' yudo gazet mar The Standard kacha kono mar Daily Nation tiyude kacha wachako gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo inyalo mana neno gima ne wiye mana ka inyalo neno gi kanyo ite mokwongo ma malose mar Daily Nation chalo kamano ka ite mar The Standard bende ang'o tang'o ni kanyo ka wachope gazet no mar The Standard koro gazet mar Daily Nation ka ochiw sigana kaka nek ma kamae ne obiro wachore kanyo ni bang' ka nosechiel nyamburko no kod magina jariembo kata dereva ne oringo kilomita maromo 25 kilomita 25 ka oringa ka tielo ma mbele mano ma korachich ne onge nikech mano ema nochwada gi magina wacho risasi nogo kanyo ka tok gari no bende nitiere kar kacha nitiere ja piny Pakistan mane ka gi kumoro ma oganda nyalo bedo ni puojore ga go magina mano wacho kata ni shooting range kama entiere kendo kanya kama bang' masira ma kamano wuoke jariembo kanyo ma koro nogo simu to kogo simu to kone kanyo ni bi kama ntiere kone kochope gate kanyo rangach ema koro yudo kanyo ni owadgi mantiere kar kanyo bende koro osewito ngimane en gimoro ma
chiwo buok ahinya. To wach mane jo wach ni makore en wach moro ma pod nonro dhi nyime. Ka oyudo thuolo mana mar chiwo mana paro matin mantiere kar kanyo e dweni. Kirango nyaka sani gigo mantiere nikech ite mar 2 kod ite bende mar 3 sigana no pod dhi nyime. Nitie nyamburko no mondika wacho ni namba ne kanyo mag ndikruok mano en KDG 200M. Ye kanyo neno ka remo ntiere. Penjo mang'eny Cleophas nikech wachore ni mondo obila auchiel mtoka nigi makina ne nitiere nyamburko moro mane wachore nolal to lal gi nyathi e iye. Nyamburko no en number plate ne en KDJ 700F. KDJ 700F. To ok gichalre gi nyamburko manogo magina ni. Manyiso ni ka nyamburko ni okale roadblock to nyaka bed ni ne gineno ni ma to ok en number plate mar mtoka mimanyo. Koro gimomiyo en nyaka ne chiele gi magina. Apani migawo mar obila pod nigi safar mar dongruok e yo maber. Nikech arita ok en mana go magina ni goyo. To be ok en goya goya ni go kata ng'ama nokonego go. Koro apani pod wan gi safar mabor mar neno ni migawo mar obila oketore e yo makare mondo kik bed ni wayud gi nek machalo kamae. Nikech ma en ng'ama ok en ja Kenya. Koro ing'e ni ma dhi kelo nyalo kelo tungni mar winjruok mar mbetre mar Kenya gi Pakistan kama jafwambo ni ae. Koro magi gik mapano obila nyalo bet pod wan gi safar mabor. E safar ma kamano ipenjore ni ka ne en molal kendo nolal gi nyathi en ang'o maduogo timore ng'ama bet komo pogore ahinya gi ng'ama riembo eme chielo gi magina to ng'ama riembo dhi nyime ponono ka doting'o nyathi do pod odhi adhiya nyime gi riembo ng'ato dhi kilomita 25 adwen kilomita 25 king'eyo kaka romo ok en gimoro minyalo wacho ni en moro machiegni en Kisumu michiegni chopo Ahero. Nikech kanya ikalo Ahero ichomo gwenge ma otho kanyo kata ka itiere gwenge ma Kabongo kapod iriembo to be ka nyathi ni e iye ipani kama nyathi ni e iye igoye risas nikech risas ero kalo gi chien to chien kanya mithor kete nyathi ka be ni nyathi ni e toke kanyo ama nyathi no bet kama koro jafwamba ni no bet mano ukonyo nyathino koso unego nyathino. Gin penjo mapek nikech ok ang'e ni to tudruok marwa gi Pakistan de chalo nade. King'iyo kata gazet mar Nation ni pod oboke mar 2 ite mar 2 mar 3 kidhi mar 4 nyaka mar 5 pod mae wach mantiere. To ite mar 4 kanye bende wacho ni oketo tend piny Kenya manyien mar motel ne gi Ruto tago maliet weche mag tudruok mag yore mag mbetre nikech sama pod wawuoye ni nitie jo India 2 ma pod wacho ni nyalo bet ni nonegi e lwet obila kendo obila go pod nonro pod dhi nyime. Koro jirand India Pakistan kendo koro wan gi ng'ate ma obila onego e Kenya ka e odiochieng' mane aipoa ogolo siem ne obila e wi nek ma oweyaye. Ok ang'e ni apani pod wan gi safar mabor ahinya ng'iyo kaka obila nyalo tiyo e yo makare ma iluongo ni professional police force. Nikech police force nigi mtokni ka mtoka moro tamore chung' to gimikwongo time en luwe tigo simu mbele tigeng'one mang chunge mang ochung'. Mane kaka polise mantiere pinje modongore tiyo. US kujo ineno ka jakuo inyalaw kata 4 hours. Seche 4 ndege ni malo polise moko luwe piny kameras nitie kamora mora ute mag fwambo lando ni kama jakuo nosechopo kama jopiny tang'uru ng'ama kama nigi bunde to oringo kochomo kama en drama moro kamanyo lakini seche 4 pod iluwe mayang oring ma mafuta rum mango chung mafuta ma sirkal ma sirkal ok nya rumo nikech koringo kochomo Kajiado to jo Kajiado wuok oko igocho ne polisi ma Kajiado kano chomo Nakuru tingiso jo Nakuru ni ero biro mak geng'uru kono to in okala ni to bunde to senege to nindo
iwacho ni en mistaken identity okapar ka en picha maber. Ageno ni wabro yudo kaka wawuok e tol machalo kamano kaka piny nikech ochalo ntiere fuok maduong' ahinya mantiere kind tudruok nikech kama obila mag GSU mabende ntiere mano kar tiegruok moro kata ka gintiere kar kacha gisetieko tiegruok margi kendo onego bed gin gi lony kendo ng'eyo ka en fuok mantiere chenro mag puonjo to en gimoro mantiere kar kacha. Edwin, tudruok mar kind jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minister ma pinyno ma Pakistan ponono nyalo duoko liet koso kata tok ma nonro to pod dhi mana nyime? Mano nyalo duoko liet piny. Gima ng'eyo ni bang' tho mar ng'ato koro giminyalo mana tim en wacho ni watimo nonro matut. Ting'e ni obila kosewacho ni en mistaken identity tiende ni obothnegi. Okapar ka nitie gima koro inyalo tim moingo kanyo. Wan ne ok wadwa negi, wan ok wang'e ni en. Koro wachno kamida tere mabor mogik oke. Inya kata ma kabila manogo buneno inyalo riembe tich, inyalo miye transfer, inyalo tim gimoro amora to kata kamano ngima ok nyal duogo. Winjruok marwa gi piny mar Pakistan bende nyalo bet matek. To par ni Pakistan en achiel kuom pinje mwatimo go ohala madongo ahinya to ochele mawuok Pakistan wambe wauso chai. Omiyo ma en piny ma kata mana ohala mag modhi mag jamhuri nosechako bet ni inyalo tudruok ma kamano nosechakore. Koro winjruok ma kamano ok onego bed ni waketho. Kwakethe gi India to wakethe gi Pakistan to India kuma be wagole mwandu mang'eny ahinya king'iyo kwan ma igolo gi migawo mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Omiyo magi pinje moko onego bed ni gik matindo tindo kaka nek ma oyaye nyalo miyo wakethre kok. Nyakoro monge juang' ite mara ariyo, mara adek, mara ang'wen kachiel kod mano bende mara abich nitiere kar kanyo mondo mi som ibed kod ng'eyo ni gik mage mantiere kar kacha. Ite mara abich kae Edwin nitiere kaka ute fwambo maoko ne olando tho mara Sharif mano wito ngimane e piny Kenya ka. Irango kaka BBC ondike, kaka Al Jazeera ondike, Reuters bende kaka ondike, The Guardian kod Daily Mail ma piny ma Ingereza kaka ondike ka. Iwacho ni en jal mane en kudho mane ntiere e sirkal. Ichiwe kaka ranyisi kaka mar kudho. Wacho ni en thorn in Pakistani government side kaka ntiere kar kacha. En gimoro tije manotimo mar timo nonro yor fwambo nyalo miyo samoro ne oringo wuok e pinygi nikech mane kaka ntiere ka achiel kuom weche mondika ka achiel kirango mano mar Daily Mail UK. Ashad Sharif ne en jafwambo mane ng'iyo matut ahinya weche mag mibadhi piny mar Pakistan. Omiyo nyalo bet ni piny owacho kata moko kuom jok mano siko oelo weche gi mag mibadhi nokomor kode. Ma bedo ne Kenya ka no ken ng'amo biro limbe, ok en tourist moro mobiro limbe, obiro nikech aluora mare mar tich Pakistan nokosebedo maber kaluwore gi weche ma kata fwambo tije ge yore mag fwambo. Omiyo bedo ni nobiro kae to koro kama nopani onyaponde ema koro oyudo ka koro owite ngimane. Ok en wach maber ahinya wan kaka jofwambo ma gimo nego bed ni chando chunywa ahinya nikech jafwambo seche ma in gi pek moro to ringo kamoro onego bed ni kanyo kore kama iyude kony mogik, ok kama koro inegie nikech oringo mondo inyalo make Pakistan, inyalo tuwe, inyalo tere jela, koro oyudo tho. Koro ing'e ni mano gima ok ber nikech kaka jafwambo ma gima onego bed ni miyowa omino ka Kenya Union of Journalists, Media Council, Editors Guild jogo te nosegolo duondgi nikech en gima ochopo machiegni, wacho ni ochopo e ot koro gima onego buogwa ahinya to ka obila emotimo gima chalo kamano. Koro moge juang' ibedo kod ng'eyo itego duto mag oboke achiel nyaka abich kanyo. Ibedo kod thuolo mar somo gazet mar Daily Nation kanyo ite mar 6 ni mar okinyi ma kawuono twak madhi bedo tenore kod twak ma kama dakika 8 mabiro onego bed ni wachako
twako kinyi makano motene kod mano report mano chiw kacha kod IPOA osebedo kacha katimo ga nonro ewi obila to ema wuok ka gi kacha itimo gi yo machalo nade. Nitie list mondik kae madani warangi jogo mosebedo kalal mano ma ringre gi oseyude e aorano mayala. Ondik nyinge gi ka gin ji maromo 19 mago mondik ka. Mano ka iwacho kanyo ni moeo wacho ni ringre 25 osebed kacha kiyudo e aorano mayala. Gigo mantiere kacha kiwacho ni magi gigo mosebedo kacha katimore titudo gi kod obila tiyo kod teko gi e yo machalo nade. Nitiere Joseph Otieno kacha, Philemon Chepkwony mabende nitiere kacha kuma nonegie mogik. Mago duto nitiere kar kanyo duto kirango gi kama nonegie mogik kamuduogo kwanygie e higa mokalo gi higa ni moko bende nolal kacha higa mar 4 higa mar 2004 pok oyudi. Iwacho ni mago jok mosebedo kanyo kolal to yud ringre gi e aorano mayala. Gima nyalo bedo nade? Masigana ma ok yot ahinya nikech River Yala ni e kaunti ma Siaya, ong'ado Siaya to dhi nyaka Busia matin, ok ang'eyo maber ahinya. To ineno ka jogi onemo gik kayo Dandora nitiere loktish mar GSU mantiere Ruaraka ka Gikomba. Ma gima kelo pek ahinya ne obila mathurka omiyo IPOA nonego bed osechako wach ni chon. Ok apar ni gibiro molewo matin. Kapo ni magi nonro magi ni kaka koro ng'ama none GSU headquarters Ruaraka mogik. Mano gima nonego bed ni giseluwo matut kendo chon. Ok ni sani kore ka gibukore. To kata kamano ngima dhano en gima onego bed ni tuga kamano. Omiyo wan gi geno ni koro kaka gichake ni bro kelo puonj kata ne obila ni kimako ng'ato gi ketho moro amora to nitiere chike mag pacho ka mayango kaka onego tim, kaka onego tere nyim doho to gi kaka onego omi kum moromore gi gima notim. listi mabor